Ang'o maduong' ahinya ma diher winjo kuome kotenore kod dongruok e kaunti ma Kisumu? Kitieko. Erokamano ahinya. Kisumu wantie gi gavana ma maber ma ja planning. Ang'e ni oseiko gik modwaro to an kaka Pamela adwa kwayo kapo nono ni kata un unyalo or. Nitie nyithindo mane kane korona obiro to nondike gitiyo e health nokaw ji mang'eny sana to pok gibedo confirmed. Sama president biro ni agombo agomba ni kobiro to giwachne owach awacha ni nyithindo gi mondo gibed confirmed mondo ondikgi permanently. Nikech sama tin imiyo gi dwe higni 3, higa 1, chunyi ok nyal bet mamor kimiyi tich matin to rumo, imiyi tich matin to rumo. Mar ariyo, nyithindo osetimo, ose graduate to ne waneno ka ne ok ndikre maber. Ja 2022 indiko, ja 2018, 19, 17 pok ondiki. E puonjo, obed nurses, obed ang'o, ok ndiki. Manyiso ni ne indikogi e yor ng'eruok. Adwa ni mondo president otem mondo owach ni to nyithindo machakre higa ma kama ma pok ondik mondo ondik mondo owe kaw jok manotieko nyoro tiweyo jok manotieko chon. Kamano. Mondo nyithindo gi eki mondo oyud employment. Erokamano, Sani Pamela. endi ang'e ni dhi ndik ji, ne giwacho ni gibiro ndiko jopuonje and other sectors. Gindike nyithindo gi according to higni mane nyithindo otieko e skul nikech maendi e gima nyocha ochando nyithindo gi ni to kare idhi ndikgi nang'o nikech ji biro mana gi barua. Ji biro mana gi barua. In kionge gi ng'ama miyi barua kare ibiro ndiki tich adi? An mano e gima anyalo kwayo ni ka ker obiro to JTRH kacha ing'e ni koro sani endi nosedhi e level moro ma koro sani referrals ema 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 dhiye. Pamela sa orumo kendo But wadani kawuono ka walor. president owacho nodwa dhi level 5. Uniform man kanyo ok beyo. Jo Kisumu County MCAs yaluru mondo onyiew lewni ma jotuo rwako. Aya. Rach sana osiptal duong'. Erokamano. Erokamano ahinya Pamela Odhiambo. Weche thoth ahinya wabo gweli kendo ibi wanon ane chal mar piny Kenya ka intie kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya Benedict Omdugu kuom bedo kodwa kar ka. Ote thoth ahinya moor kar ka. Katieko, akal akala e ote 2 3 kende ka. Kaeto bang'e wawuog awuoga kae wadonje chenro mar pok opogore mana ka watieko kar kae. Kanyalo yudo ote wacho kanyo ni jolup governors to risk. Mano ote, akawo ote mokwongo mar Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni gima giwacho